ka Homa Bay kwan jomadongo madok e sikul nikech riyo mar somo e bwo chenro mar somo mar jomadongo mong'ere kaka Adult Education osebedo ka medore e kaunti ma Homa Bay kata odoko negi kale midhiero moko e somo ma kamano. Higani kaunti no ni kod jomadongo ma ohingo 2,000 madhi nyime kod somo margi ka 72 kuomgi ikore ne dhi timo penj maduong' mar klas 12 KCSE. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ne olimo achiel kuom kuonde ma jomadongo go somoe kendo omiyo lerno. Yepo mag skunde somo mar tam mar adek jopuonjre ahinya to mago madhi timo penj madongo mar klas 12 KCSE ma higani dhi nyime kod timo yokruok margi e skunde mopogore ma gisome ka jogo matimo chenro mar somo mar jomadongo kata Adult Education e kaunti ni bende dhi nyime kod timo yokruok margi e centers mopogore mipuonjogie. Kaunti ma Homa Bay ne kod kwan jomadongo matimo chenro mar somo no maromo 2,293 ka 72 kuomgi timo yokruok ne penj mar klas 12 ma higani. Kanisa mar PEFA manitie boma ma Homa Bay en achiel kuom centers go eko machendo makamano dhi nyime. Valentine Magunga miyo ma en nyamrerwa ne oweyo skul e klas 11 e higa mar 2014 kendo ne odok e skul e bwo chenro mar somo jomadongo mondo chop lek mare mar bedo nas. Ne pod an gi dwaro mar somo, koro abedo gi challenges moko ma aneno ni mondo aduoga asom to bedo engage gi jowetena moko ema ne omiyo afwenyo ni Adult Education tie kane otimo penj to tango na results ni to ng'isa ni be anyalo bedo gi gombo. Chigi chieng' no namanyo pesa registration ma kinyne nabiro skul. Kaka tiyo kaka community promoter aero tijno koro semi be okonya gi kaka engage gi koro atemo ni kayude to amedra. E kanisa ni mar PEFA gin kod klase adek e juma ka achiel kod jopuonj mapuonjogi kendo ka gitimo somo e subjects mopogore ka school fees bende gichulo $1,000 dwe ka dwe. Rita Kinyi en johala e boma ma Homa Bay kendo dhi nyime gi chenro mar somo makamano. From my childhood ka naya nadwa ni mondo atim nursing. Koro gini ne siko ni e pacha makata ka naneno ka jo KMTC o school gikalo kama use rabuon no. Aneno ka girwako uniform masika wacho ambe chieng' mona rwako uniform kama koro gino nobedo ka thago pacha serious. Koro ka nabira penjo ka ong'isa ni kantiere adult school nochuna mama dhi no uso na rombo na no madhi a register. Kopo na tieko school ayudo grade maber adhi atim nursing. Ayor konyruok ka uso rabuon Sofia. Bedo ne gin jomadongo mani kod familia mag-gi miyo chenro mar somo ni ok bednegi mayot. Kata kamano giwacho ni giketo kenda kata doko ne gin kod chandruoge ma opogore. Teachers mapuonjowa kae onego bed ni wachulogi to kaka wajoma nigi family koro challenges mag fee bedo problem. Kaeto mar ariyo bende kaka ipogori idwa ng'iyo family kendo idwa ng'iyo kaka idhi skul ok obed mayot ahinya. Agombo mondo abed japuonj, agombo mondo well wishers ka watieko skul ka Nyasaye olochonwa watieko to well wishers owuogi omanywa mondo miwa support. Jogo ma ochung'ne chenro mar puonjo jomadongo e kaunti ni wacho ni nitie pek moko ma gineno kama oting'o nok mag jopuonj ka gikwayo piny owacho kokalo e migawo mar somo mondo yorange malong'o wachno. Adults gin jok modich. Koro mondo mi ketgi ma gibi e klas gite at once. Ibedo gi challenge nikech ipuonjo kawuono kiny moko leo chaki duogi chako gi chien koro tin mondo ichop syllabus e yo makare. Gik mang'eny mo engage mind ne. Koro seche mipuonje you need to be very careful. Wan gi Directorate of Adult and Continuing Education kendo sirikal osendiko jopuonj osekawo thuolo malach ka sirikal poko o replace jopuonj manyose retire. Koro gi e sani watiyo mang'eny gi part time instructors gi gini jopuonj manitie. Wang'eyo ni shortage no nitie kendo ok giromo kendo wa contract jopuonj. Kanisa ni mar PEFA en achiel kuom centers machendo mapuonjo jomadongo dhi nyime kaunti ma Homa Bay. Kae kwa jowetegi mani kod dwaro mar somo mondo kik wich kuot negi nikech wich kuot nega puoye gono. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Weche manyien mag duol